Midhiero mar oula medo nenore pacho kaendi. Rawera ma jahigni 14 oula no ywayo bang' koth manokelo pong' mar aora Migori. Julius Awuor ma en apisa ma ochung'ne kedo gi masiche mapoya Migori nolero ni rawera no pod imanyo bang' ka pi aora Migori noywaye. Jafwambo marwa George Juma miwa lero. Kada bed ni pi mar aora Migori manie opong' mothiro chenro mopogore opogore ma oting'o wuoth kod mamoko osedok piny. Oweyo oganda kod lal mathoth ma oting'o lal mar ngima kaluwore kod lipot mogol kod migaono mochung' midhechego mag apoya e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod jatend migaono mar aluora kod midhechego mag apoya e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere yango ni rawera ma wuoyi ma jihigni 14 ne olutre e aora ma Migori kendo pi ne odhi kode ka nyaka sani chenro mar manyo ringre koro pod dhi nyime. Nyathi ma jihigni 14 ne pi olalgo ma wan tim marwa ni oko pod rito mondo yud kuma pod nitie. Ne gineno ni ka pi odok piny to wanyalo yude, pok oyude. Ka opogore kod wito ngima, migao ma ochung' ne midhechego mag apoya e kaunti ma Migori wach ni kama jowuoth mawuotho kod tiendegi e olalo maduong' ma Migori luwo bende ne okethore ka bende kata olalo motudo Nyarogi kaachiel kod Korwa e sab-kaunti ma Suna East bende pi ne oywayo modhi kodo. We'll be having issues to do with disease outbreaks because we saw a number of toilets that were overflown. Apart from that, we also realized that there were a number of bridges that were affected. Not only this one here at River Migori, but we had this one that is going to Nyamanga. We have that one, Urua. So a number were affected. Pi mani opong' ni bende koro weyo ka jwala mathoth matimwala e boma Migori nyaka sani kunte kod lal mokalo bang' kuondegi mag ohala ne pi opong'o kendo mondo gine okethore. Tunaomba serikali ya county government yenye imehusika itusaidie wafanyabiashara, itusaidie ione vile tunaweza fidiwa ili tuendeleze biashara zetu. Koro mokwongo mos ne johala manye olus gigegi kochakore gi Marindi Market nyaka joma ne use bath ndara. Watemo nyiso ji ni kaka department wasebedo gi buche mang'eny mwaikore ne gini to ne waparo no biro timore dwe mar 4 to biro chon. Tend migao mochung' ne kedo kuom midhechego mag apoya e kaunti ma Migori wacho ni giketo okenge makare mar kedo kuom midhechego mag apoya e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab-kaunti ma Nyatike ma bende pi olo osebedo ka pong'o kendo hinyo oganda e higa ka higa. The river down there in Nyatike had swelled to 590 cubic meters. I think that is above the risk areas. And as a department, together with the national government, we made an extensive tour. Yeah, affect area machalo Nyatike mono ya chako goto ka wan no chako gi Migori. Koro waneno go dhi bedo gi malich ahinya manyaka watang'ne. To waikore nikech kwaseyudo report to waneno ni ji adi madwaro kony monego kony. Sani ok inyal dhi konyo kapok ing'eyo ni to en ikonyo ng'ama chalo nade. E sama bende koro koth koro pod medo chwe, migao mochung' ne midhechego mag apoya e kaunti ma Migori koro kono oganda to ahinya mago modak machiegni kod aoche ni nyaka koro gibed motang' ka giwacho ni thoth aoche nyaka sani koro pong' kendo dek kelo mjiche mopogore opogore ma oting'o wito ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori.